jopiny yande ne wuok oko kanyo kendo bago ng'anyo mano bang' ka kijana moro ne oyudi ka owito ngimane kata ne onegi. E ite mar adek, children welfare during relocation cases matters. Judges rule that voice and rights of minors cannot be hushed, say future disputes should be resolved transparently and child centers. Mago buchego eko mabende koro to omakore koda ka nyithindo e seche ma jonyuol owere kata ka chwanyruok obedo e kindgi. E bathe kanyo wan gi EACC allowed to dispose of Bado's 235 million assets. Duolo mochung'ne kedo koda mibadhi e pacho kae the Ethics Anti-Corruption Commission koro to oyienegi mar mondo mi koro to giketa kata dispose mwandu ma nengone romo kanyo milion 235 mano mar mane en governor e county no eko ma Migori Migosi Okoth Obado kaluwore koda ka bura ma bende osebedo ka en godo nyaka ne make kata kana itude koda ka wecho go eko mag mibadhi. Piny kanyo Eldoret athletes urged to trademark brands to boost the economy. Jong'weche koro to ikwayo kanyo mondo mi oti matek. Itso bokeneri mar ang'wen wan kanyo gi wach mano okete ite mokwongo economic survey dampens Ruto's promise of jobs and prosperity. Nyiso mana kano kaka wechego mag growth osebedo e pacho kaeri economically bende nyiso ni jatend piny Kenya Dr. William Ruto pokto ochopo kare singo mage ne jopiny kaka nosingo kanyo ni obiro neno ni jopiny ondik tich maromo kama piny Kenya odhi maber and all that. Mano ni e ite obokeno mar ang'wen kendo dhi adhiya nyaka e ite mar abich kasto piny kanyo tend kaunti no ma Kiambu bende olendo piny kanyo. E ite mar auchiel Wasame gets JSU nod to replace Ibrahim at the Supreme Court. Justice Mohamed Wasame during the interview. The Judicial Service Commission has nominated Court of Appeal Judge Mohamed Wasame to replace Justice Mohamed Ibrahim at the Supreme Court. Migosi Mohamed Wasame ema bende koro to ne obedo nominated. Ema ne okawe mondo mi koro to bio replace Justice Justice Mohamed Ibrahim mano wito ngimane iga mokalo. Okaw kan Justice Mohamed Wasame mabende en achiel kuom jong'ad buche e doho mar appeal kata kamano koro to odhi bedo achiel kuom jong'ad buche e doho mamalo mogik kata Supreme Court. Bathe kanyo Nairobi judiciary silent on length of service to join the Apex Court. The questions by Chief Justice Martha Koome to Court of Appeal Judge Katwa Kigen on why he was interested in the Supreme Court judge job, yet it was barely 3 months from his appointment, has raised debate about whether the human resource policy barred him from seeking a higher job. Mago weche go eko mag court nominations gi penjo go eko mani penjo ne kanyo. Piny kanyo Siaya County Assembly rejects 2 of Orengo's nominees for CEC. County Assembly Masaya koro to reject jiariyo mabende koro to ncha oyier kaka County Executive Committee mano yier koda ka Governor Masaya County Migosi James Agri Orengo dealing an early setback to formation of his cabinet. In a resolution passed after vetting, the Assembly declined to approve George Nyingiro Mano for Finance and Grace Agola for Education and asked the government to submit fresh names in 14 days. Governor Orengo koro minda la par koda ng'wen mondo mi ochiw nyinge joma nyien bang' ka ji ariyo go eko mano chwalo nyimegi obedo rejected by the County Assembly. Ite mar abiriyo Mudavadi Wetangula meet Western MPs. Migosi Moses Wetangula koda ka Migosi Musalia Mudavadi ne romo kanyo koda ka jo od bura kowuok e gwego eko mag Western. Piny kanyo wan gi Ruto to Mount Kenya. You have the largest share of government. President William Ruto yesterday pleaded with the Mount Kenya region not to abandon him for his former deputy Rigathi Gachagua, saying despite his impeachment, the region had occupied 40% share of his administration. Ke Ruto wacho kanyo ni jo Mount Kenya mondo mi ochung kode 2027 ko wacho kanyo ni gini e piny owacho nikech gikawo 40% of post kata jogo matiyo e piny owacho. Ite mar aboro gin weche go eko mag ohala gin weche go eko mag lendo motim kanyo koda Standard Chartered Bank Kenya Limited odhi nyaka ite mar 9 eka ite mar 10 Oruoba arrested in fresh attempt to enter Senate after court verdict.
Her nomination to the House was withdrawn by the ruling UDA party last year. On April 14th, the High Court declined to suspend a decision that nullified her expulsion. So former Senator Mikai kata Gloria Oruoba omaki kendo dochieng'no eko manyoro nok en meko mayot aneno pichane kaeri oima tek mokalo gi obila mane make aneno kaeri kano igi obila mane make mano dochieng'no manyoro imake kanyo bang' kane otemo donjo e od burano eko mar Senate. Gloria Oruoba en achiel kuom senators mabiro nobedo nominated by duond buch siasa mar UDA. Kata kamano nomination mare no eko ne osegore Luanda bang'e nodhi e doho bende notamore mar nullify decision ma kamano. Koro otiyo gi tok moruodho mar donjo kendo wuon e Senate ma ok mokwongo ma bende make ne osemake motelo mbele kanyo ero nochako make nyoro. Bathe kanyo Kakamega MCS to decide fate of 680 billion gold project in Ikolomani. MCS koro to nego beni koro to dhi decide kaka omenda no ero maromo million 680 mano mar chenro eko mag gole gwengo mag Ikolomani biro tiyo mano ne kanyo. Ite mar 11 wan kanyo gi lendo motim gi Star Times. Ite mar 12 gin wechego eko mag pach jondiko gi pach josomo kachiel koda ka goro mar cartoon aneno ka nitiere kaeri. Goro mar cartoon kani what we see judge vetting candidates behind the scene judge petting candidates. Hey, okay. Nisani gini noseyier chon. Nyalo ng'iyo kanyo goro mar cartoon makawuono wuoyo kanyo about kaka ni yiero judge vetting. Iwacho ni wan gima waneno en kaka imiyo gi tough questions. Waneno kaka gichwero luya jamano chwero luya to paro chande nikech oket microphones nyime dwa ni mondo lerre opim kare tok tent to gino seyier gino selosi jamano buonja. So what we see is different from what gima timore e ground. Penjo makawuono en, do you think Gen Z will disrupt voting patterns? Do you think Gen Z will disrupt voting pattern? Mano nyalo duokori kendi. I think ni yes, they can. Kagiwuoko ka oko kar rombgi and all that, so they can change that voting pattern. Page mar 14 kod 15 puro ting'o mana pach jondiko gi pach josomo. Ite mar 16 oting'o kanyo lendo nyaka mana motim kod ka Tend County no eko ma Busia County. Ite mar 17 wacho kanyo ni Africa's fight against NCDs falters as donor funding continues to shrink. 75% of patients in Africa will still pay for healthcare out of pocket. Wacho ni joma ng'eny pacho pinjego eko mag Africa pod chulo omenda go eko mag thieth kowuok mfuke gi mano pinjego eko mag Africa. In briefings, Nyamira County, Nyaribo snubs deal on hospital kits. Governor Amos Nyaribo has said he will not purchase hospital equipment through the National Equipment Support Program. Nyaribo said this when he was flagging medical drugs and hospital consumable values at around 100 million that were procured under a newly established drug revolving fund, which will come at the county Nyamira. Murang'a County ECD's tutor strike over poor terms. Learning in Murang'a nursery schools was paralyzed after the early education teachers staged a day-long protest citing unfair employment terms. Which will come at somo mano mag ECDs no bedo kanyo gi ng'ikruok bang' jopuonjgo eko dwaro mondo mikoro to ndiki e yono mowinjore. Ite mar 18 gin lendo. Ite mar 19 gin wechego mag ohala. Energy price surge to worsen Kenyan's inflation, World Bank. Wacho ni weche nyalo medo kethore pacho kaeri kaka ndalo medo sudo. Bathe kanyo bende bank commits 1 billion to green financing. Mano ni kanyo. Ite mar 20 wan kanyo gi stock exchange kaka omenda ringo. Ite mar 21 wan kanyo gi lendo motim kanyo gi Britam. Ite mar 22 gin lendo to boke ma Balang bende nitiere. Ite mar 23 ite mar 24 pod gin lendo motim kanyo county ma Kwale kachiel kod kamano ma Kilifi.
bende ite mar 25 gin kanyo lendo. Ite mar 26 lendo motim kanyo koda ka od ute fwambo mopogore opogore otimo kanyo lendo. 27 wan kanyo gi lendo motim kanyo gi The World Bank. Ite mar 28 pod gin mana lendo. Ite mar 29 lendo motim kanyo gi The Kisii National Polytechnic ni kanyo odhi nyaka ite mar 30. Ite mar 31 pod mana The Kisii National Polytechnic linda nyaka ite mar 32, ite mar 33 nyaka ite mar 34. Mano lendo motim kanyo koda ka The Kisii National Polytechnic no mano ma Kisii. Ite mar 35 wan kanyo gi real estate modhi adhia ite mar 36, 37, 38. Eka ite mar 39 wan kanyo ga Jamili kod Kwano. Ite mar 40 wan kanyo gi lendo matindo dhi ite mar 41, 42, 43. Ite mar 44 pod wan kanyo gi weche go eko mag lendo. Ka ite mar 45 wan kanyo gi weche go mag tuke. Kanyo ni Wemba Nyamas Spa advance in NBA playoffs, 76 stays alive. Mano ni ite mar 45 mago tuke go eko mag basketball. Piny kanyo tuke go mag tennis, Baptiste and Sabalenka's Madrid title defense. Hali Baptiste in action against Arena Sabalenka. Mano ni piny kanyo. Ite mar 46 gin weche go eko mag tuke still ng'wech nika Sigomas Maji leads Kenya team Africa Championship. Mago weche tuke go mag golf ni kanyo. Bende bathe konyi tuke go mag ng'wehe. Kenyan set to face Global Star in mix of 4 times 100 meters relay battle. Mano ni kanyo. Ite mar 47 KPA dismiss Uganda's Demo Stars to dock at Club Stony Quarters. Mano bende ni kanyo. Piny kanyo 10 teams set to international hockey tournament as at Sikh Union. Bende inyalo kawo bokeno mondo mingi kanyo. Ite mogik gin weche go eko mag tuke mag Premier Leagues. Enrique, don't worry, expect more of the same in the second leg. Mano ni kanyo. Paris Bayern Munich inyalo kawo bokeno ero mar The Standard mondo mi angisomo kanyo machopa kodi giko mar keloni nonro mar itoboke ma kawuono ka watiyo kanyo go bokeno mar The Standard. Wadhi yo matindo kuma ka waduogo ang nabir kanyo koda ka twak koda ka kama wadhi ng'iyo kanyo weche go eko mag talent, youths and talent kaunti ni eki ma Kisumu. Wadhi yweyo matin aduogo kanyo tok dakika machuok. Odiochieng' yamb siasa kudho ma opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore kaka japiny. Be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi? To gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny? To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar Orindi mar Siasa mana e Kala TV. Orindi mar Siasa, kik bai. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. And I can't get it up.
Komuoch to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny, be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi? To gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny? To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar Orindi mar Siasa mana e Kala TV. Orindi mar Siasa, kik bai. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Komuoch to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny, be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi? To gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny? To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar Orindi mar Siasa mana e Kala TV. Orindi mar Siasa, kik bai.
bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny, be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi? To gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny? To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chendo nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa, kik bai. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV.
Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny, be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi? To gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny? To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni kod Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chendo nendo mar Orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa, kik bai. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa.